Adeka uchiel nonone kaka nyalo yudo wachaka ni weche ma hinyo chuny ka endi no bila e boma mar Rioma ogengo ne chich mitudo gi nek mar chii owadgi kod nyithindo wadgi ariyo ka maluore gi yuarruok mar dala. Achijno yangore ni ne oringo mochiwore ne lweto bila bang' timo monj makamano. Jafombo marwa Diana Olonde miwa ler mar wachni. E kar sang'wen mar okinyi warado gi anyuola mar Patrick Migosi ka gine tesendo bila mar Rioma kae ema achich Alex Sayata ogengne bang' tude kod nek mar Yuoro to kod nyithind Yuoro no. Wachore ni Ayata no manore gi opanga mabith manyo monjo go Yuoro no gi nyithinde ariyo dhiambo mar chieng' tich ariyo kendo chadho gi matindo tindo. Mae nikech gwandruok mar laro lowo e kinde kod owadgi maduong' maen Patrick Migosi. Mama watoto akanipigia simu, mama wa shamba amefika. Tufanyaje? Nikamwambia mwambie atulie, ikifika saa 7:30 hivi nitakuwa nimewazili hapo, tuende huko tuone hiyo shamba. Mama watoto akakata simu. Kukaa kidogo simu ikalia tena. Kimbia, mama watoto ameuawa na watoto wote. Nilisema kenye nafanya, nilikimbia kufika nikapata mama watoto akona macho akaniona menya niona alisimia. Achichno manyaka sani ni lweto bila bang' chwalore tesendo bila kendo yangore kaka jalno mane onego wedene. Iwacho ni osebedo ka ogolo ote mag buogo wadgi chakre chon. Baba yake amekuja kwangu mara nyingi akiniambia huyu mtoto alinifungia nyumba akaweka moto nikasaidiwa. That was threatening the members of the public. Then before the officers reached to the scene, the man went missing. He hid somewhere. Then at around 8:15 in the evening, that is PM, he reserviced at Rioma police station. Sasa sijui nini mbaya kwa hiyo kijana, na alikuwa anataka kuua hiyo kijana na bibi yake yote, au kuwa anataka kuacha hiyo familia, alikuwa anataka kumaliza, lakini ikakuwa bahati nyingine kijana batikana amesafanya nini, amesatoka. Egweng mabigege kama masira no timore wuoch nyithindo kede kendo penyo ling. Gweng mamarani osebedo e para manyime weche mag njore to moloyo lwenje mag kit chwech ka koro jodak makoni dwaro mondo nyuak lwedo matimo none winek mathoro timore koni kinde ka kinde. Uchungu sana, boma kama inaangamia mama na watoto wote. Ni uchungu sana. Kama serikali ijaribu kuangalia kitu ili haki fanyike kwa yule msichana na watoto wake, kwa sababu ikiwa mtu wako na shida na ndugu yake, sidhani kama hiyo ndio jibu ya kuua watu ambao hawana shida na yeye. Ringre miyono gi nyithinde no tere kar kano ringre makisiri Farol kairito timone giberu. Diana Olonde, Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruok mar Azimio la Umoja koro dhi nyime